koro sani wantiere godo ni. Erokamano. Chik piem mar teko gi pesa. Gavana idwa medo gimoro. Wadwa ni wadhi agenda machielo. Adwa medo gimoro pok wadhi agenda machielo nikech ing'eyo ni sama gini timore kama Victor. Yes. To gini ochungo piny. Ochungo piny number 1 ochunga chude ka. Manyo odhi choko oko ka. Nitiere jok manyo oketho chiro, gini oduo chiro. To gini ok du chiro mana ne achude gi kende. Oduo chiro nyaka ne jotendo obila gi. Ke jok makao pesa gi. Pesa ni mondo mi ususi mogigi kama no gike. Iwinjo ka Ken wacho kanyo maber. Uwe poko will ni 2020 was it 2020? Ema dowo no chungo kendo no yudo no obila mano kao kinde no kawe yor mibadhi. Koro Victor ipenjori ni to be wan gi piny. Do we have a country? Ka obila monego beni ler. Obila monego beni kiny dhi mako jo mibadhi. Obila monego beni kiny dhi mako kendo reto ka gidhi mako jogo magi mako no ketho chik. Emose donjo kokalo kuom mibadhi. To ok mana sani kende. Awacho nini kata mawinjowa ma en gima ong'ere te. No obila kinde ka kinde thothgi atamalo malach donjo kokalo kuom mibadhi kendo dono otimo nonro moyalo burano mogwetho oko kepo mar obila makinde no nikech ne gidonjo gi mibadhi. Mae nyisi ni gini ogwenyo chiro to bende ntiere kihondko kiparruok mang'eny ma samoro jok manyocha no osenyisi ni in idhi kawi barupi ni ready. Iwinja Victor. Sama ng'eto makamae obiro ojende kata families 10,000 onego bedni gima kama ng'adgi mondo ngimagi bendo dhi mbele nikech gini bendo onego bedni chiwo chuogo nafas mag tije ne rawere maonge tich. Komachielo bende kwa ng'iye. Komachielo weche mag arita ma Ken wacho ka. Ing'iyo boma ma Nairobi ka, ng'i boma ma Kisumu, ng'i gwenge mang'eny. Iyudo ka onge arita makare koro jo piny medo hinyore. To mogik Victor en ni penjruok mi penjore. Ka wakao process mar ka obila jo maler. Temo osemieni e gi chilo. Donge mae makoro kinyi bedi go obila machalo kaka mane ineno ka ogoyo it ng'ato kinde manche ne wan gi maandamano cha. Nekech koro wan gi jonjore i obila. Ka process rach mar kao gimoro onge kaka inyalo dwaro gima ber ka gino ne ikawi ichuodo. Iyudo mana machal gi mikao. Juma mokalo ni nyocha nineno ka chiegni jumbe 2 obila makwan gi osemaki. No obila odhi odonje weche mag njore. Masa morido ka ng'ato wuok e station ne odhi kwale station machielo chiegni kilomita 20 kata kilomita 100 kuma wuoke. Mae momiyo koro wabedo gi thugs in uniform. Nekech process mokao oko kao jok man gi luong mar dhi bedo obila. Ng'ato kao nekech no nyalo chulo, ng'ato kao nekech ong'ere, ng'ato kao nekech en gi tudruok, ng'ato kao nekech nyocha no ochulo omenda kata uso puothe kodhi odonjo obila. Koro dhi donjo kacha to chuny mar tiyo ne jopiny to onge. Mae momiyo koro jonjore orwako uniform gini ei obila gitimo timbe maricho makoro obila time kor gwenge. Erokamano ahinya Nyakuna Mgajwang'. Ka watieko wach ni agomoni wawinje na kaka jodito mag National Police Service Commission kod National Police ne oloso eka kotro wadhi agenda moro machielo mondo waket ni gini ratil madwarore kaka in jawinjo kendo janeno marwa e kiwinje thuon wach ma watemo yalo kawuono ni. We have also warned our officers that we want them to conduct a clean exercise. A clean exercise devoid of any corrupt practice. And I have repeated to them that no one should solicit for money. We are ready to take serious action, drastic actions against any member of the service who goes in that direction. For the public, please don't involve yourself in giving out money. Hatutaki processes za kufanywa baada ya jua kuchwa wakati wa giza. Kila kitu lazima kifanywe wakati wa mwangaza kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na hiyo tumeemphasize kabisa na tutahakikisha imefanyika. Na tunatangazia hata Wakenya wote kuwa wakiwa na swala lolote, wakiwa na tashwishi ya ufisadi, waweze kuripoti kwa zile nambari ama vile vitengo mbalimbali ambavyo vimewekwa. Mano
ogai mar obila e pacho ka Douglas Kanja ka oloso motelo kanyo ka bang'e kanyo oluwe kod Dr. Amani Kimora ma en jakom mar National Police Service Commission e wach mar kep mar obila mane wadhi nyime kod temo luoni okinyi makawuono e wach mar digni ma sani koro mako chenro makamano. Bura ibro yal kod Lady Justice Helen Wasilwa ma ochung'ne doho mayalo weche mag jotich e pacho ka kendo lendo manogol kod doho ne ochung' chenro